Kamachielo moko kuom jolony kod josiasa ma wuok e gwenge ma Kaluo kwedo paro manyocha ogol kod ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lansha la Mulodinga mar bago ng'anye pachoka kwedo chenro mar gole apisi commissioners ang'wen mag IBC kagitwa kod jofwamb weche buore Nairobi. Jotelo go kwa oganda Luo mondo thegre gi ng'anyo e kinde ka kinde kagilero ni weche mag kwedo sirikal manie loch thiro dongruok e gwenge ma Kaluo. Ne gikwayo joma ni kod ywak mondo mi oter ywak gi e doho kendo jiwo rawere mondo kik yie oti kodgi marach kod siasa e chwalo agenda magi. Wabedo piny ma wayango ni nitiere gik madhi rochore ka oganda wuok oko e yor ng'anyo. Mokwongo waneno ka nitiere thuolo mar dhi wito ngima jowa matindo madhi wuok e dhi ng'anyo. Waneno ka nitiere penj masane timore ma nyithindwa timo Kenya mangima. Ka wadonje ng'anyo wadhi ketho ngima nyithindogi mabiro. Waneno kako oganda ni nitiere dongruok mosechaki e thurwa machalo gedo mag affordable housing in Homa Bay, machalo Fishing Research Institute in Kisumu County. Ka wadonje ng'anyo gigi te dhi rochore to wane mwadhi bedo jomolal kako oganda. Akwayo jothuro ma youth ma ji tiyogo ni koro nyakuwe timbe manonogo. Wawuoyonu kaka leaders magu ma Nyanza. One leaders. Ok ni kwa chunka to jomoko wacho ni oni jogo denyo. Ok wan jomo denyo bonge samwa biro denye. Wamiyo direction mondo ng'e maler ni gima kuluwo to dhi konyou. Luuru sirkal mar President Dr. Samoei Ruto mar Kenya, mane President Kenya mantie sani motelo ne Kenya kendo gi sirkal mar Kenya. Ng'anyo ne nigi tije chien kucho to sanie watigi chike muketi. Wana country of laws wayud chike muketi mondo watigo mondo kik waket jowa e ng'anyo maonge tiende. Adwa ni mondo awuo gi youth mathurwa. Ok unyal bedo youth ma thuolo mar ng'anyo tidwarou, thuolo mar rito kura tidwarou, thuolo mar pogo tich tok penj kuma untie. Ka uhinyoru e ng'anyo be onge ng'ama nono uteru osiptal to jomuweyo to dhi nade.